Iroda Odhiambo. Machiegni wachako kod kaunti ma Siaya kama wayudo ni obila e sub kaunti mar Rarieda timo nonro e wi tho mar achiel kuomgi mabende ne omonji kendo negi kod jonjore mabende pok oyang malong'o otieno manyoro. Obila no mawuok e tesend obila mar Rama wachore ni nerikni apikone kane odhi tich kapok ne omonje kod jonjore gi alwora ma skund sekondar mar Rarieda. Kaluwore gi komanda mar obila e kaunti ma Siaya Sera Koki, obila no mabende nonro mare pod opandi nyaka nyis familia mare wi masira no ne ntiere patrol e seche mane omonje no. Owacho ni gidhi nyime kod tema pedha mar yango jonjore go. Nek mar obila no obiro mana juma achiel tok ne neg japuonj moro mar kar tiegruok ma Rarieda Technical Training Institute mabende nonegi alwora achiel no. Ringre obila no ne otere kar kano ringre jomotho malwak Mission Hospital mochari kirito mondo mi otimne bero.